live Chenro Mar Kuku Mar Wach chieng makawuono ni Mheshimiwa Leonard Uriero sechopo kar kari mar mondo mi watim chenro kana kawuono juma manyien. Agoero kamana ahinya ne yudo te team ne Lolwe Tv team Kuku Mar Wach mosebedo kama chenro ni biro ni kamora mora ma intiere weche thoth mokalo mokwongo kuomgi ulura la moldinga ni nitiere Meru chalo nadi gwengege koma Meru Central Kenya angoma timore seche mabende jo Central Kenya mathoth wuok konko mar mondo megidhegi many komnieri mar ker oken Jimmy Wanjigi oken Jimmy Kibaki to oken Migosi Mwangi wa Iria kachiel kod jotelo mamoko angoma timore Central Kenya en tugo mar pondo ne paka pondo no yeo koso angoma timore kachiel to kod ji ang'wen ji ang'wen no wang molokre mini gwenge ma Kisii iwanga juok en gima onego bende medo timore koso kuma timore kachiel to koda ka gi Central Kenya weche moko mathoth mokalo Mluru Odinga noyudo gweth makende kowuok kuom jaod jalneno mane okedo ne piny mar Kenya ka e yudo huru mare jaod Dedan Kimathi live chenro mar Kuku Mar Wach nyinga en Haron Tiendo kawuono ni wachako gi quote mar Dedan Kimathi manowacho ne yani I'll rather die on my knees fighting. I'd rather die on my feet fighting for the truth than to live on my knees because of fear. Okwa they go dark ewi chongwa nikech walur to wadhi dak ka wachung' tir nikech wakedo na tero mar oganda. Jakena tero mar oganda dhi nade jidong. Winjo maber. Kizungu wacho ni you are looking good, sharp. Esayo meduong. Iriyo nade jidong. Ariyo maber. Weekend iri nade? Aber ka pile kuom ruoth. Mluru Odinga ne nitiere Meru. Nyocha nitiere Rift Valley gwenge kuma Eldoret. Nyocha dhi gwenge kuma gi Turkana bende. Ineno ka chal ka gima lwasi masisa lokore? Lokore. Yes. Ing'ene gwenge ka ne ong'ere ga ni gin tama gi kech. To sani koro wayudo ni gichiko itgi. Chon kata no gidwa kata giwinj wechewa. Yes. Iwinjo. To sani kuro gichiko itgi ne wechewa. Yes. Iwinjo. Yes. Ng'at moro ni penjo jalony moro machon mar China. Yes. Iluonge ni Kung Hut Zuk, jomoko luonge ni Confucius. Ne jalony filosofia magala. Koro ne ruoth moro penje. Yes. I dho mbogo ni can good ways be epitomized in words? Yes. Nothuthni dwoko gigo. To en owacho no kena wach. Dho no kodwoke ki filosofia to nowacho no kena wach. Ken wacho mwacho kalu ka. To ena tim bende. Yes. Iwinjo. Konchiel ayie kode to mar jakomgo nikech ok ong'ega gima en. Koro kadwoko e lo King Hut Zoo kata Kung Hut Zoo tawacho ni weche mabeyo inyalo ga yang kata nyathinyore gi wach. Paro mabeyo nyalo ga thinyore gi wach. So samoro weche jakom nyalo bedo gimoro kamano. Okelo penjo moro Migosi Uriero, sorry. Ne waneno ka jakom no dhi gwenge mag Rift Valley. Lwasi chande, kweth mane thoth chande. Onyiso ni jakom kora ni jasiasa ma irwako kumora mora koso jo siasa ema koro se jo pinye ma koro se lonyo se jiwore siasa iluno ni political maturity gi dhombogo. Koso onyiso ni jo piny olgi Migosi Ruto wuodgi. Poro dugom ne gima chal gi ket mar piny jongo wachicha warucha. Yes. Mane gi kechga. Yes. Jowagi giting'en kinono historia mawa. Yes. Ne wawuok e bath Lake Turkana wan jonagi. Rembo chiegni koni. Gweng mar Dognam kachacha. Yes. Bath Lake Turkana. So wan remo. Gin jogot, onjelo jogot. Wan jonjelo jonam. Koro nitie weche ariyo yot mondo anyuola riwre sama koro piny omoko. So gibiro kuomwa wagote. Nikech mheshimiwa gimoro otimore kacha ni nyalo bedo ni wan gimoro achiel. Lakini sama wuodgi wuok oko makoro wuodgi manyo piny opogore gi seche ma wuodgi onge. Wan kod wach ni wanyalo bedo osiepe. Lakini seche ma Uriero koro manyo Siaya. Haron Urijon bende manyo Siaya. Ing'eni jogi nyalo wacho ni oyo okoda chiko ito gik ma Haron wacho no. Tabe joga nyalo kwedo wachni. To no ka girwako jakom kendo gimi thuolo mowacho pachi jaduong'. Gino nyisowa. Yes. Ing'eni kisomo pend chik. Joma ng'eny kiae tadwan joma ng'eny ong'e. Yes. Achiel kuom gimomiyo ni wabedo gi loch gwenge. Iluongo devolution. Kisomo pend chik achiel kuom weche momiyo objectives. Yes. Gi dho mbogo wacho to foster national diversity. I mean to foster national unity
by recognizing diversity. Matiende, wakungo wang'ere ki wan jo Siaya, wakungo wang'ere ki gin Rift Valley, Central, kamano. Then wayudo thuolo mar koro bedo gi achiel mar Kenya. Koro gichache en devolution at play. En epitomization, en thianyruok mar devolution mowachono. En achiel, ok wanyal riwre, waporga ni riwruok e Kenya. Nyaka wachak riwre duonde mwan go mopogwa dhoudi gi then wadhi mbele. Mheshimiwa Riara neno ka gima pok iduoko penjo mapiyo. Aseduoki. Apenji ni rwak godo Raila Amolo Odinga Eldoret. En gino minyalo wacho ni josiasa, jopiny koro osechopo level moro ma gise chwiny kisiasa magirwako ng'ata ka bedo ni mano wuodgi koso jopiny emol kod migosi Ruto koso jogi eki ohero wach mar Raila Amolo Odinga e yo mayot mogik. Nitie kinde mang'eny ma inyalo olgo wadu. To ka koro jalibambo biro nyalo chuni ni riwori go wadu cha mondo ugo jolibamba. To gima waneno kae ni opogore matin. Onge gimonyiso njoko ol gi wuodgi. Mheshimiwa, point blank. Ng'e chenro ni ren point chenro mang'ato wache pache. Jo Central Rift Valley ol kod Ruto koso jo Rift Valley osechiek e siasa maginyalo winjo Raila kata bedo ni Raila ok wuodgi mochung' koso policies mag Raila ema gihero. An gi lema achiel ka wacha achiel kuom siro mar devolution. Yes. Mar ni mokwongo wabed gimoro achiel then warwak jo oko. Kenya laro gi 1 plus jo oko. Koro e ng'wech mar dhi kuro ok inyal paro ni Ruto nobiro Kisumu borwake yo magalagala dho jopiny no koloso. But Rift Valley to neno ka oganda cha ochung' loso gimomiyo ginya bedo gi geno kuom jakom. So moko nitiere ma pod dwaren jono mane pogruok bagi wacho pachgi ma jomoko dwacho an jo kaka le medo liro ith jagoto wadgi. Iwinja? So moko nitiere ma wacho ni warito wane. To en ranyisi makende en jakom en agwambo en piny mangima. Koro chiegni ni piny kata ber man ok dware to weche ge to jopiny oyiego. Okila penjo moro kiwacho ni jakom en ng'at nero ma weche ne beyo kar be ni piny ok dware to weche nitiere. To wacho jogi kuma chano lose nyasi chande ma hukum gi no ganda gi kuma jo Rift Valley. E paro ni gik mane giwacho ka nyiso ni gin jok mano sekao chung' mar gi chon gi yolo koda gi style ma wuod gi tayo gi godo koso gin jok man samone losa mar bero wang' jakom. Nyalo nyisi gimoro notimore Siaya chien kucho choiga mar 90. Yes. Kane Moi obiro ogingo gi ng'ane ne gi Olaringo Siaya gomba ka jo Siaya Stadium. Olaringo noyanyo Oginga ndi. Koro koseko Moi koro wuok tenene koluro rie bondo dhe budho Oginga. Yes. So weche siasa samoro tek ga. Koro gi Jomo Kenyatta no Moi. Gibiro gi Moi. Luso maraj kuom Oginga. Boy anyo ndi. To Oginga ne emo chako dogo luro. Ko ka Moi beni to kendo gidogi gombaka. So siasa gala. Koro an gi lema achiel. Lemo mokwongo nyalo bet mok dagombo. Paro moro dubed ni jo kaka wawuondre ka gima ok wan gi ng'atwa mondo wasomgi. Yes. To lemo magombo no chopen mar devolution ma sewacho ni mondo wabed jo kaka be nyaka bed. Mheshimiwa kilo si wabed jo kaka ne bende nyaka bed. Nyanza voter registration dinadi seche ma bende agolo le pont mara kaeri mar kaka osebed ka e kwano. Osebed kaka ekao kwan gi eki. Awachi ni Kisumu mokwongo kiye na mondo miye chope data mara kaeri to gikori si account udhinade awachi ni ri mar kao ombulu to kaka jogo ombulu wasenone kata nyaka ma Nyanza wasenono. Yes. Gino omako kaka MCS. Yes. 30 moyier kod mogwel 12 ka achiel kod speaker ma marwa. Yes. Manyoro nyoen ngeso ok waninde. Nyowa lorore kamoro bwa luongo jo IBC go mondo wang'in to dwatim nang'o. Kika pandi. Iwinjo? Yes. Nikech kwa mfano target ma jo IBC nyoketo ka nyo en mna kalure gi pesa matin magin go. Kwa mfano ni Siaya dwaro gimoro 120,000 to gin to ging'eyo
ni Siaya County oromo golo mok tin ne 160,000. Kwa mfano Central Alego giyango ni samoro gidwaro ji 5 kende koro nyiso ni jogo ombulu dwe 20,000 gadi. Sani wan ji 16,000 koro iwi 5 en gimoro 22,000 kanyo. Yet giwacho ni kabe nikech mano en nomigi pesa matin. To kabe ni pesa nitie, kwan gi nyodo konyo jo Kenya nikech kwa mfano Central Alego kende onego bed ni ndiko ji malawo 30,000. Koro gilidhogi. Amimna ranyisi makara, ombulu manowach ni kao Siaya men 120 gi wiyego onego iga kanyo. To gimomakowa bondo ema nyose yombo nyaka nyo wachak bang' ndalo 10 gombulu 2,000 gi bathe mana matwisto. Then iliwe Alego gi Usonga be gombulu 2,000 mathwin. Kuom ute bura modongo ma en Game, Rarieda, Ugunja kod Ugenya, gin gisemna kao ji 1,000 gi bathe. To the real target mar odiochieng' kodiochieng' onego bed ni Siaya te en 700 gi wiye. To ombulu mikao tin kikariambo. Wanyowa luongore ni mondo wakuoth kaka koro wan MCS. Wabed gi paradi, ok nathung' kode ne en Central Alego. En tija nikech wan jo Siaya wang'i ka wakonyo jo Siaya. So ombulu osekao marach matin. To wadwa neno another strategy manyo wasepuonjore gik mwanyalo timo. Machiel kapok wachiel kuom gik mudwa timo. Nyocha rabedo kod jaod bura Mabondo, Mheshimiwa Gideon Chanda, chanan kod Chenro Chengeso. Mheshimiwa Chanda nowacho ni Siaya County pok bedo piny nyaka jotelo ma uchako drive wachni eri kore kudhi chako ne pod urito mondo mi une ka gi chako gini eri. Ng'at neno ni ugoja campaign nikech Mairi County mamudore la mulo diga hold on a minute pok bedo gi chenro mar ndikruok kaka jogombulu. Homa Bay County sani gimiluongo ni real time ng'ato ng'ado ni to se reflect gi database mana diera. Migori County ne ji osechokore. Kisumu County in fact gin gi data mar gi pile ka pile. Siaya County ekomulore la mulo diga well nyaka wachare wan wawegi ka jotelo nikech adwa wacho ni gima odwa timore Siaya. In fact wacho ni dichi campaigns ma ok ran campaigns. Yes. Ingen gigi kwa mfano governor e wuon county. Yes. Governor nowacho kwa mfano Rikni owacho noseketo chenro ni ng'ata mokao ombulu idhi mi sabunda 2 mag mi. Be wasewinje gigi matiende ni gigi ni jomoko loke dwar agenda gi mano promise mari kaka governor. Adwa mira nyisi pod waduogo mne gimoro achiel. Isewacho ni jomoko ywayo ng'iyo mbuchgi. Inyalo paro ka wach ni nyo onindo ni kinyi time. Ochake nyoro jo IBC oluongowa. Ma wan ne wantie kanyo nyaka tandi bwago kwano kaka wadhi dwaro ang'ono. Mano nyiso ni wan ka jotelo malego nyo wadwa chako. Mheshimiwa Chandi winjo kwacho no pok gibet. Ing'eni mano ok inyal wacho no riaro gi pok gibet. Onego bed gi penjo nikech ong'ene wabunge gi governor gi senator gin malo marwa. Ma gin monego bed ni gikonyo pangowa. Tadwa wacho ni mano kako wache no osenyiso ni kosa nitie to nyalo dhi rekebisha. But wan kaka koro od bura nikech wa represent nyaka kama gintiere no wadhi bwa neno gima timore nikech wan ye joma ni koro gweng' bwa ng'ado rieko to wadwa timo nang'o. Nyiso ni gima joma moko pok nyotimo maybe atandi ne watime go ki wan jalego okang'e gima timore kuonde mamoko. Kara samoro teko en ka wariwore. Ma gwenge mamoko ero dwa yombwa mano tadhi ayie to wan kaka od bura nyo wasego kwano kaka wadwa dhi timo gino. En adieri ni uketo siasa ma umbele mala chung kod jakom emanyo telo mar jakom. Aparo thought live Chenro mari mar Kuku Mar Wach Mheshimiwa Leonard Oriaro kata sechege kuma adieri nenore lela ne Siaya County goyo wa piny to nikech Migori County no sebedi aka jotendgi Kisumu osebet Homa Bay osebet to Siaya County kuma mulwela la mulo dinga wuoke Mheshimiwa Oriaro kachiel kod jotelo wetene wacho ni chal ka gima ng'ato ka ng'ato ting'o kien kata kamano gima ber ne okwayo ng'uono ogo bade piny gidhi loko yo ma gidhi luwo. Nyinga en Haron Otieno. Live Chenro mari mar Kuku Mar Wach telo mari mar Chenro mari Mheshimiwa Leonard Oriaro MC ma Central Alego
ogogodo mbaka kare weche gik matimore Kenya ka chiel kod weche mag ndikruok si account ka chiel kod moko mathoth. Mheshimiwa, kuom ranyisi king'iyo data mar Kisumu County mokwongo duok penyo mapenji chande en adier udech gi siasa ma moloyo chung kod Muluor Odinga manyo ing'en nasega wacho kata kapok nochaka ombulu. Yes. Anachako register ji kipande chon kang'e ni sabro chopo to be pod ang'eyo ne registration metimo saneni odhi rumo to pod wadhi bedo registration ma saa mok ta wan jotelo wanyalo pango mawa dweche 2 kapok otimo ombulu, so pod wikia gima saa mo wapange. Mar ariyo samo gima theko sani jotelo ng'eny modwa chung, koro ji ywae kadhi kon gi kon, koro seche moko inyalo wacho ni kik we confuse jopiny. Ter mano kwa mfano ka Nyasaye otelo no bwa biro kama wantiere ni to waparo ne japiny gimomiyo ombulu no nego kawe gi dholuo ma wan mwang'eyo ke wan mwapano wadhi mbele gi timo kaeni, so pod kik wachare wawegi. Iwinjo ineno kaka Central Province emoywayo e ka ombulu e Kenya, aparo ni dwa golo ma Kisumu no, to Central Province emoywayo mogik tibro yudo ni wan bende wan gi chien kuro nitie jomotelo no. Ndio, lakini ng'ato penje to king'eyo kwan mabende samoro wuok. Let us take example wa Kisumu County. King'eyo kumtulo ma Juma Maria mano sekalo chien. Ka Kisumu Central tiere kod 2,100, Moroni 1,200, Nyanda 1,200, Kisumu East 1,500, Kisumu West 1,400, Nyakache 1,000 kende. King'eyo kwan gi tidhi yudo ni mokaw Bondo. Yes. Gi Alego upodo yombo gi king'iyo constituency nikech emeng'iyo no. Alego mi nena wacho ni en namba 2 mar Bondo. To me podo chalo dhoth rombo mok ber. Kama Bondo bende constituency poko jobo 20%. Gichopo 20% sorry. Poko jobo 25% mar giyombo kuom joma ywayo class giyombo to koriw jomoyombo to gin magi ywayo. Yes. Central Kenya. Kapoko de Central Kenya tede penyo mapenji Central Kenya jaduong king'iyo in terms of jok mawuok oko manadhi manyo komker Mwangi wa area kuruchung Mwangi Kimjuri wacho ni odhi nyaka Debe, Jimmy Wanjigi dhi nyaka Debe, Jimmy Kibaki wacho ni nyaka gi blessings mar wuongi. Ang'o timore Mheshimiwa? Ing'eyo jogo gin oganda gin jood Mumbi ma min gi en iluongo ni Mumbi. Thund Mumbi ema yiengni. Thunde gi ariyo ndekni ni. Yes. Thuno moro dwa no nyis nen madogol chak moingo nyawadgi. To machiel bidagolo chak moingo wadgi. Yes. Koro saa moro wakia kwano magigo. Wacho ni kwand siasa gala. Saa moro ng'ama ema temo nyisi no. One ubenu thunde gi ariyogo imiyo jakome madhodho, imiyo joluo dhodho. Koro gin be girikni dhodhe. Gilalu thun ariyogi to ging'eny. Oken thuno mathuno chande. Ineno. Koro ok wang'eyo ni gin jadiera. Iwinjo. To gima chal ne timore kanyo kuom jok mang'eny go giseng'en samoro gidwan jakomo dhodho achiel. To koro kuom gi kanyo giyier ng'at achiel ma be dhi dong' gi thun achiel, koro gidhodho thund Mumbi gi te. Mane dholuo mar siasa. Samoro gi gombo achiel kuom gi obed ng'ama nyalo ting'o ne jakomo ndaye. Kata ng'ama kata chimro jakomo weyo. Wich odogo wile Kenya ka jo Mumbi nosetelo nyadinwoya. Koro wich wil kendo chake wacho no achiel kuom gi odoge e loch. So gidwan gi chiegni gi loch. Kailo osebedo machiegni gi loch. Jo Central chal ka gima gidwa kizungu ni dictating ne jakom ng'at modhi bedo ka deputy mare. Aparo ne mi jogo gi mirima moro. Adiera makende kik wawuondre. E piny mangima ong'ega ne Okuyu okbe ka tiyo dhuno but jogod Kenya kiluwo kaka ne wakedo ne piny nodegi marach. Koro loch mar piny ni gidwa gan gibed go machiegni nikech eka miyude inuang'o mayot. Kata mana inde be no ganda luosi ga bede kom telo. Ng'ama manyalo gombo weyo kom bedo machiegni gi telo. Kata mana kembe motiegi. Iwacho ga ne ngoma na bedo machiegni gi Moriah. Kinde moko jakom gonwa kubongi moro yala swamp kocha chae. E wach mar dhodho kich mane odhi thodho kich go wadgi moro. To wadgi oidho malo nyodha pede. To wacho gi to ini thodhe maonge mach. To no wan wach timega tima maonge mach. Koro jakomo wacho ni jalno nomoko mach piny. Ne kara kini thodhe gi dhogi kara no wamoko mach. Koro mach norewe malo kuchocho. Ini nyodhe malo tiweya piny ka. Atemo wacho ni jogo nokuongo nwa nyodha pede. Boyudo kamite dhoge odako we.
Kata bed mani wacho ni miya apede gi mo moting'o mor kich e ot moting'o mo. E ode cha ka gi me sa moko kisenyodho mo to dong' cha. Mane miluongo na apede. Mheshimiwa ntiere ni singo weko ma Moluor Odinga osebedo ka singo ne jogi kuma kuno modhi kata sana nilwere na winjo ka migo siru ne wacho ni jakom okawo economic model mare koro okope adiera makende mantie an kara dwa duoki wach mare Chief Justice ariyo go nyoselose Maraga kod osiepna Mutunga. Neno ka gi kwero gik jogi te. Jakom loso to kwane ndhadhu. Kaka ndhadhu gino bro chopo. Ruto bende loso. To mano duogo mene gimo Masega wacho cha jakom okonego gol pache lilo oko. Orito donje i gino mondo gol ko. Ng'ato sero nyako, in bende nyaki sero nyako. Ng'ato singo ne nyako mtoka. Nyakis nyako ne an bende abiro mimi mkokoteni kata mana ndege mara bro timo. History mar dwaro loche piny Afrika. Kaka nolose. Ng'eny joma onge korgi gatach gi makta gimodhi timo cha. Ema gikone kendo yude gato jomo pange maler. Kake neno ko ginga ne temo golo pache mondo nyis jopiny gimodhi botimo. Dong neno ka jok mane dokonye loche ma kendo noduode. Kineno ka Amerika ywaye koni, Britain ywaye kocha. Ruto achiel ne osebedo ka wacho ni Moluor Odinga onge kod agenda mare, gimo wacho onge en mana weche mag mielo rege. Koro Moluor Odinga nowuok kendo koro wacho gige kumogeto mondo mi odhi otim. Makosa nitiere kar kanye to nikech ng'acha sero nyako, ng'acha miyo nyako pesa, ng'acha singo ne nyako mtoka madwa ting'o, to in timoko samoro ndee nyaki nyiero ga nyiera. Ing'ego mi anyisi mano nalose chenro moro machielo. Kana temo lero ne oganda Luo kod jomoherowa dholuo mare ma jakomo wacho ni kijana moko onge tich ji milion 10 ka ibro miya 6,000. Do neno ka jogi te pingo gini. To na wacho ni jakomo go kwano madiera. Ba wacho nuko urwe ma wacho no odiochieng' bilion 2 lal. Nyiso ni dwe achiel en bilion 60 e higa pesni malal en bilion 720. Jakomo wacho no dhi dwe ka dwe dhi miyo joma onge tich 6,000. Nyiso ni dwe achiel ji milion 10 en bilion 60 to higa achiel en bilion 720. Matiende en jakomo osewacho yo mariek ni odhi tieko mibadhi. To pesa ma lale mibadhi cha kar ber mondo lal kuom nyithiwa koro nyiso noko lal. Dong neno gimo wacho no joko madwano ogweny gigi time kama nok nyalre ang'ono. Koro ting'eyo jo mibadhi gi gin ng'ano giri. Gin mna wan giri mabesa moro wadwano wasiri mondo yud loch. To kuwinjo man ng'ani kara dhi dino na gine buru. Okabi wuok kaka ne apuoyo. Nenge ka wacho ni weche thuogore nodine ne ka konyodho bor kende kuom liech. Samoro gige buogo jok madwa konyowa. We jok madwa konyowa gi kata bede ni gin gi yugi gi yugno. Gikonyowa yudo loch to kwaseyudo loch. To koro watim gima ber. Watim gima ber. Mheshimiwa kilo setimo gima ber. Gwenge ma Kisii no wang' ji 4 ka itudo gi koda gi timbe gi kip mag nek. Akwedo. Yor juok. An ka jalweny makedo ne ratiro mar dhano. Aketo geno na duto e gimiluongo kisungu ni the rule of law. Osega madi mang'eny to onge evidence. Oyo. Ibro yudo joma timo gigi be nitie joma tiyo kodgi. Tabu mane Kisii cha ber mondo awache ka. Gin gik mokare. Gin weche ariyo. Nitie generation moro kopogre gi wanonagi. Generation mamoko ka joka ka lo ni e nying jodongo. To jende ma ni diere kae gi neno ni otam gi e lo. So yo mayot en mar kisombo kimakawuono. Antiere picha, tiere nyaka ndiko. Itudogi koda gi nek mag jomoko e yore gi mag juok. Mheshimiwa juok nitiere. Abino kawachi na sero mondo mi japiny kaw chike lwete. Kata kamano nyakunyene juok to nitiere. Wakonye. Kata mna chon, kata mna e dongruok mag pinje makoro wan gi demokrasia.
nitie joma nong'ad negi buch tho boneg kata ne piny mar Amerika. Nyathi moro ma jahigni 12 nohang ni noneko ba nonege gi stima. Atemo wacho adwa nyisi siro no jogo wakendore go to be gin osiepewa wabudho kodgi. Tibro yudo ni gino ni mana e bath kisika moro ken e jumla kisi jumla. Koro jogino negi ne wach laro. Atemo wacho ni problem ane gweng' cha en gima jo Kisie ma nyaka wuog oko nikech luoro moro nitiere jomoko dag tho piyo. Yes, koro jomodag tho piyo gin gi mwandu. Gigo ne timre kata chon ma ng'ato nego wuongi. Kwa mfano kata Ruoth Herode mane muma mane wacho no ng'ama rachcha nodak higni mang'eny to ng'eny nyithinde ne dwaga no onege ogole loch mondo gikaw loch mondege. Koro gikone nochuno Herode be mondo oneggi. So problem mantie kacha en problem mar oganda cha dware njoko wuog oko mondo dwar yo moro makende ma tieko wachno to kaber emomiyo wan ga gi doho emomiyo joko wacho the rule of law maka wagwandore. To doho dhi thegowa. To kata kiwe mano, kitwa gi timbe wa kuonde mamoko nitie kama sani watiyogo e telo. Amiyi ranyisi, Maseno University kae, migawo mar pimo lwasi, meteorology. Doneno ka sani gidhi gikawo nyaka jokanganyi, jousere, mane jimboga koth utamaduni waka, koro ikawo rieko manyasani, gima nyachon cha to konyo wang'eyo kaka koro lwasi dhi asewachoni koro atemo wachoni odhi onon ni kit gi timbe gi cha marachgo wanya tieko gi nade mondo ji nikech joduto ng'enygi gin jo SDA jo Catholic nitie penjo en to sadi mwaweyo injili mar Kristus mawacho ni kik inek. Adwa wacho sama Haruna chako wacho duondo manokedo ne piny ni Dedan Kimathi mawacho ni ber mondo itho e wi tiendi kar dak e chongi. Wachno bende ng'ama nokwongo be nowache chien kuchocho iluongo ni Ibaruli of Dolores mano ne mama mane kedo ne piny mar Hispania e telo mar kikomunisti ma bende nokedo ne nyaka jotich. Adwa wacho kama wan joluo wasedak e chongwa to waseol gi chongwa. Ber mondo wadag e wi tiendwa. Yo mwanyalo dag e wi tiendwa ma Nyasaye omiyowa. Sani makoro piny mangima neno ni wachiegni gi gini mama Elisa Simogik. Wakaw rombolo. Kiko ikawe no riaro to wakawe uru no wakawe ne jakom. Ochupo giko mar chenro mar Kuku Mar Wach. Wacho ni ok japiny monber mondo mi kaw chike lwete wami thuolo mondo mi doho mawa mondo mi non weche duote. Kata bedo ni samoro adieri yudo ranyisi kata evidence gi dogo maket gi ketem bedo matek ahinya. To bende wayali injili nero mar kwe, injili mar bet achiel, mar lokruok. Kapo ni chiti gi ng'ato timo tim mar juok, kapo ikawo kidi midiro kuome, los kode olok kare to nikech kwe kende ema nyalo miyo piny sudo mbele. Kendo ken gima ber mondo mi japiny kaw chike lwete kendo kaw mach ne tia ne wang'o kuom ng'ato. Iluonga ni Harun Otieno.